Nyakwara mugejoanga dakika en apar kod achiel tok sadek marokinyi kamoro mora ma entiere okinyi makawuono machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ngomol kanyo sabich maro nyango. Nyakwara mugejoang matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakwara mugejoang e chenro mar mbako romo wadwa twako dore kod Nengo Ngima e Lwet jatend piny Kenya William Ruto e seche makoro ruako higni adeka e apisi ayanga. Kata kamano kapok wachako twak marwa yanga yiena mar mondo mi wadhi achiel kachiel e kar jot mar jatend piny bore Nairobi kae kama okinyi makawuono nitiere chenro madhi mbele kama nitiere jombetre mawuok e pinje mopogore opogore makoro chopo e kar jot mar jatend piny Kenya mar mondo mi gichwala credentials magi kata nonro margi ne jatend piny Kenya William Ruto. Wadhi ane kura achiel kachiel mondi e kawaduog wadhi mbele kod twak marwa. I, William Samuel Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest extent possible the mutual aspirations of the peoples of our two nations. Ambassador, good morning. Good morning. Congratulations on your appointment. Thank you. Welcome to Kenya. Thanks. My very best wishes in your tour of duty, and I look forward to working with you. I'm very honored. Thank you. Thank you, Excellency. Republic of Kenya. Congratulations. He was in your country Just a few days ago. a few days ago. Excellency. Yes. Honored. Thank you. Thank you, Excellency. Prime Cabinet Secretary and Minister for Foreign Affairs. Very honored, Excellency. Congratulations. Thank you. Deputy Chief of Staff in my office. Nyakwara mugejoang mane chenro mar rwako jombetre manyien matimore achiel kachiel e kar jot mar jatend piny okinyi makawuono. Kineno kanyo jatend piny Kenya William Ruto oserwako jambetre mokwongo kendo koro kawo thuolo mare mano jambetre mar pinyno mar Algeria e pacho kae mochopo e pacho kae ka koro nyaka sani chenro madhi mbele kanyo
onyise moko kuom jotelo manitiere pacho kae mano moriwo jalup jatend piny Kenya, jotend migepe mabende ochung'ne tudruok e pinje maoko kachiel kod jating' dai mare. En mana chenro mano mar rwake makare e kinde makoro odonjo e pacho kae kaka jambetre mano mar piny Algeria e pacho kae. Chenro makamano waluonu achiel kachiel nyaka Ramogi Ajwang'a kendo nyalo bedo kod geno ni weche mamoko kotudore kod rwako jombetre manyien e pacho kae ibo bedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochienga makawuono kochakore e weche manyien mago mag migago. Nyaka Ramogi Ajwang'a okinyi makawuono kata kamane chenro mar mbako romo kinde mathoth waluonu weche mopogore opogore weche mamoko bende matucho e kinde modhi mbele kod twak mar chenro mar mbako romo bobo bedo ka wadhi kuro mar mondo mi wakelni godo achiel kachiel. Okinyi makawuono nyaka Ramogi Ajwang'a senyisi ni wadwa twak kotudore kod nengo ngima e Lwet Ruto. Jumani jatend piny Kenya William Ruto rwako higa mar 3 e apisi nyaka nocham muma chieng' tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 bang' yiero mar higa mar 2022 jatend piny ne odonje apisi. E kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odonje apisi nowacho kata nosingo nobobedo kofuong'o nengo mar ngima e thuolo mar ndalo 100 mokwongo mobobedo godo e apisi. Penjo en ni sani koro ndalo 100 nosekalo, ndalo nolokore jumbe olokore dweche sani koro olokre higni. En higni 3 nengo mar ngima e Lwet Ruto chalo nade? Odiochieng' manyoro jafambo marwa Millicent Adhiambo nolosonwa sigana kotudore kod nengo mar ngima e wang' jopiny. Wawinjane sigana makamano mondi e kanyisi welo mantiere godo. Igni 3 mar tend William Ruto, jopiny wacho ni pek mar ngima oridore mokalo, kakata tero nyithindo e skul en lweny, gino magi wacho ni weyogi mana ka gigwanyore gi pado. Gik moko mane watiyo gogo bechgi ne beto dok matin. Sani ngima oidho to pesa no bi onge. Koro kata kaka yud pesa mende ng'iewo go kata mogo onge. Pesa tin to value ne be onge gi value. Inyalo yudo matin to kigogo budget ok rom. Mi chop mana kinyalo ruon gi nyithindo nyuka. Samoro kata nyuka ne maonge. Ane awuon ka Kenya osetiyo kodwa maber. Nengo ngima odhi malo moganda oganda mar Kenya ywaka. Kata pesa michulo ne nyithinde skul bende oganda mar Kenya ok winj maber. Gik moko bechgi omedre ahinya. Sigana makama bende chalre nyaka ne joala matindo ka giywago medruok e nengo modhi mag tedo, sukari kod mogo, gima koro miyo yuto margi duono piny maru ka giyango ni mano bende koro chuno ni nyaka chiemo ok giyud moromo ne joutgi. 20 liters nanye 1,200. Sani 6,000. Ofla kwe 6,000, 7,000. Kudu kodok pinto 5,000. To chumi okose kwa maber nikech bias odok piny, jionge pesa. Koro ka jionge pesa, sales manya uso kata 10,000, udugo 3,000. To chamo 3 meals in a day. Sani koro wakati, chamo 2 meals. Kata sami chamo 1 meal. Mondo koro balance. Kata mana joriemb apiko bende ywago pek magikaloe ka nengo mauta magitiyo godo idho kinde ka kinde, wach maketo nweng'o margi dok chien. Chon yuto ne bet ber lakini sani ang'ang'ana chikini kiluo kor ka fuel be koni be oidho to ambe oinyowa. Yuto nyaka loso kata 2,000 kata 1,500 sani to en mana moyudre ne mangi donjgo. Kata kamano ok gin oganda duto masoko wang' piny owacho. Moko kuomgi wacho ni rach mar ochumi masani ne obiro kochakore e piny owacho mokalo ka gikwayo oganda mondo ode mana nyuok. Uchumi ndio loso ndio. Okanya wacho ni okoloso ndio, lakini koro ing'eni odongi gina riyo to jidoke yiero. Kwa sale anto ganya mana wacho ni wavumulie tu wameme time ngechingini uchumi okanya pande uchumi okanya idho dichiel. Koro mbeo koro obe wasapoturu gima jagot ni timo. Osebambana nikech uchumi ne piny otemo matek mondo mi uchumi oidhi. En mani piny mana yudo ka uchumi no osedhi mapiny modok piny ahinya. Koro gisani warituru kendo wahore uru nikech ang'eno uchumi dhi bedo maber.
E sama nengo medo ridore, thoth oganda jo Kenya sundo mondo mi piny owacho oduok chien pek mar ngima ahinya to e mwandu mochuno. Ni mondo oduok uchumi piny, oduok nwa kata mana mogo piny. Nengo mogo oidho nwa, makata kaka wanyalo timo onge. Ogol osuru mang'eny mokete baye gik moko. Osuru gi kogolo, odhi pesa dhi bedo ngima dhi dok piny. Koket pesa e ground, pesa ok duogo piny ground. Mondo duoke nengo chien kuom igni ma wadong godo 2 kati ichaki go kura. Mondo jopak ni Ruto omiyo wakoro wawinjo maber. Ne tem duok no kata ngima piny mondo bede at least kamoro ma levelized. E sama koro en igni adekni, penjo to pod medo mienjo ni to en nyaka karang'o ma oganda jo Kenya pod biro medo neno pek e nengo ngima to kod lokruok mar uchumi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. No kwayo mano mar jopiny mar mondo mi jopiny one kaka nyalo kaka jatend piny Kenya William Ruto nyalo duoko piny nengo mar ngima ka nyaka sani koro jopiny osebedo ka ywak kendo winjo kanyo ka jopiny mane Millicent Adhiambo loso godo giwacho ni nengo mar ngima podi oridore. Kata kamano jopiny moko to wacho ni oyo kikwase jatend piny Kenya William Ruto kaluore kod ridruok e nengo mar ngima kaluore ni bende nokoyudo piny ka ok ni kare. Nyakora Muge Joang yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio ka okinyi makawuono antiere kae kod Eric Odera jalonyo weche mag uchumi kaachiel kod Jaindi Kisero mabende en jalonyo weche mag uchumi. Achak kod Eric Odera oyawore kendo machiegni network okinyi makawuono. Higni 3 koro nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donje apisi. Nengo mar ngima general wanyalo wacho ni ochalo nade king'iye kod angolo mari kaka jalonyo weche mag uchumi. Oyawore ahinya Joyce, kwa Ramogi Joang bende ne oyawore uru kamoro amora ma untie kendo machiegni uru e chenro ne mondo wang'e ane ni to higa 3 bang' ker William Ruto donje tich mar telo ne piny Kenya weche mag ngima mar oganda chalo nade. Kamano kwadwa lero to wakwong wadog chien matin waparane ni to sama ne Ruto donje telo piny Kenya ne chalo nade e yore mag uchumi. Achiel en ni sama Ruto ne donje telo nengo mar gik ma dhano tiyogo ne lokore e nengo mamalo kendo lokruok no ma iluongo ni inflation ne nitiere atamalo 9.6 e seche mane Ruto donje telo higa 2022 dwe mar 9. Kopogore mano ni ikelo kaluwore gi weche mag chiemo, nengo mar chiemo mane ni malo. Mano ne luwore gi dok chien mar gimiluongo ni food shortages to kendo ne kelo gi gimiluongo ni imported inflation. Imported inflation mane nitiere sechego ne biro kaluwore gi gimiluongo ni mo, fuel to gi oil mane donje Kenya ka. Koro Ruto bende kose donjo to nitiere gik mosetimo matindo tindo, osetemo stabilize inflation, osetemo stabilize the gimiluongo ni lokruok mar ceiling mar Kenya ka to gi dola, bende osetemo boost agricultural production. Koro chenro mar kama gimanyalo wacho kwa chako en ni nitiere en gi mixed scorecard. En gi mixed scorecard nikech nitiere stability mosekelo e microeconomic factors mag economy. To nitiere the other side mar ywak. Jopiny ywak mang'eny nikech giwacho ni achiel nengo gik moko pod ni malo. Ka jopiny moko bende ywak ne kata kaka giter nyithindgi e skul bende onge kaluwore ni pesa onge ofuku jopiny. Kinde mathoth iwacho ni uchumi mar Kenya nyalo bedo ni bedo dongore matin. Kata bedo ni uchumi odongore, tang'o miyo japiny tok fil, ang'o miyo japiny pod onge koda pesa ofuke. Makparono gi kanyo warwak Jaindi Kisero bende e twaka okinyi makawuono. Yawre Jaindi Kisero kendo machiegni twak mar okinyi makawuono. In korka kori nengo mar ngima sani koro higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto bedo etelo. Higni 3 gi osebedo yo machalo nade kwang'iyo ahinya to nengo mar ngima. Jatend piny William Ruto nosingonwa ni ndalo 100 mokwongo obobedo kodwoko piny kata ofuong'o nengo mar ngima. Ndalo olokore dweche olokore higni koro. Ing'eyo gima uluongo ni jolony mar uchumi ni.
Migao mar uchumi riambe tek. Wacho mriambo tek. Kich nyalo wacho ni ji ni piny dhi maber. To en gima giwinje ang'o? Iwinje dendi. Nikech ng'e ane nengo mar transport. Midho go bas. Ng'e ane nengo mar electricity. Stima kitiyogo. Ng'e ane nengo mar mogo michamo. Ibiro yudo ka odhi malo kata osiko malo. Adieri joma wacho ni piny ne rach kane jaduong' Ruto donjo, to wacho adieri. To higa adek mosekalogi, kipenjo ng'ato iwinjo ang'e dendi. Eka kipenje kik wadonje gik miluongo ni statistics ma sirikal miyo ji. Uchumi kidwa ng'e ni chal nade, tikawo king'ama dhi e supermarket ming'iepe, tidhi kawo bill ni manitiyogo higni adek mokaro, ging'e gi nengo masani, ekibiro ng'e ni to ang'o motimore. To jaduong' Odera wacho maber, gima iluongo ni inflation. Inflation ing'e e kaka ipimogo ni gine chal nade, nengo dhi chal nade. Tibiro neno ka sani wan e 4.9 donge. 4.6. To ndalo ka ne wan kuma bor malo, wachiegni mana 10. Koro inyalo kidhi gi ndike statistics, tibiro neno ni piny bere. To ng'ama wacho ni nengo mar school fees cha. En emowinje dende. En emowinje dende. Cost of living en gima ng'ato winje go. E dende. To kata uchumi dhi maber, kata uchumi dhi marach, en gima ji winje ofukgi. Mano ber gima iluongo ni economics kata uchumi ni. En ok ochuno ni wagol statistics moko madongo onyis ji. Ipenja ng'ato ni winjo nade, chal ni nade kaka ni winjo higni adek mokalo. Omiyo kaka jaduong' Odera wacho no, king'iyo report mar Ruto, ibiro neno kuonde moko moyude marks, to gi kuonde moko moyude marks. To ng'enyne, an kaka kuma nene ni marks no tin. Marks tin nikech jopiny pod iwinje dendgi. Jopiny pod iwinje dendgi. Ng'e ni kani poni ni idak e ndalo Kibaki. To neno kaka ohala ne timore. Nitiere kamoro ka miluongo ni Nairobi Stock Exchange. Kanyo kambi madwa omed tich, omed dongruok mar tije, inyalo dhi ole pesa kok dhi e bank, nengo bank to ni malo ahinya. Gima jo ochumi dendo ni corporate bonds. Kwane kembe madhi kucho mondo dhi ol pesa mondo timgo expansion, ibiro ka onge e higni adek kata higni 5 mosekalo. Ng'isi ni piny ok dhi maber. To kwane kembe be malando ni wadwa golo ji ang'o, gima iluongo ni retrenchment, wadwa riembo ji e tich, ibiro neno kotimore nade, komedore. Kwane kembe matimo gima ni profit warning, ni higa cha ne waloso ohala ma kama, to kaka nene ni ok adhi loso ang'o. Kembe matimo profit warning medore ameda. Omiyo takuma dieri onge ber malich ahinya mosetimore e higni adek mokalo. In korka kori wacho ni onge ber. Itakia ni nitiere ber kose onge ber eri kapok wadhi e yweyo mokwongo, mano monego bed ni wadhi e sani. Okay. Kapok wawacho ni nitiere ber kata nitiere rach. Be imbe winje dendi. We wakwongo ng'eyo ni to Ruto kane bire telo, economic agenda ne mano uso ne jopiny. Mak paro no gi kanyo kalo ni penjo machielo. Wang'e ni kaka jatend piny Kenya William Ruto ne donje telo, ne nitiere kod gino miluongo kanyo ni bottom up economic model. Bottom up economic model mane jatend piny Kenya William Ruto donjo godo e telo, mane olombo godo mama mboga, ne olombo godo jo boda boda. Bende bottom up economic model no nyaka sani bende entiere kod impact mane ahinya nyate nengo mar ngima. Mak paro no gi kanyo, ng'isa ni wakaw yweyo madundo gi sani nyakora Mogia Jong, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor.
Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wase wuoyo kaki pidho kich, jumani wadwa puonjore kit value addition mabende yudore korka mor kich gi kich owuon. So here we add value to the product we get from beehive. So apart from honey and what people knows, we have shower gel, we have a antiseptic body wash. This is the honey wine. Koro kisekete groove karkanyo, bedno koko moko. Koro onego bedwa shot mondo seche ma japur tere puodho kik oluar. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugiajong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo nengo ngima e Lwet jatend piny Kenya masani William Ruto ma higani kochopo kanyo chieng' tarik 13 ubo bedo ka orwako higni 3 e telo kaka jatend piny Kenya mar 5 matene no dong mana kod higni 2 kende to tam mare mokwongo bro bedo karumo kapo ni kitudri kodwa gi sani antere kae kod Eric Odera kachiel kod Jaindi Kisero giduto gena jolony e weche mag uchumi kapok ne wadhi yuyo moro dundo Eric ang'isi ni mak paro kanyo kotudore koda chenro mar jatend piny Kenya William Ruto mano mar bottom up economic model mane chenro mane jatend piny ouso ne jopiny gino mano miyo jopiny obedo kod geno nong'iso jopiny ni sani mano higa mar 2022 sani nengo mar ngima nitiere malo kadonje telo kama ndalo 100 mokwongo nengo mar ngima bro bedo kadok pinya kata kamano penjo ni bottom up economic model ma jatend piny Kenya William Ruto notiyo godo e kinde kisera mar ombulu be osekelo ber moramora kata lokruok moramora kata osekonyo e kelo lokruok moramora ne nengo mar ngima ma japiny to pod ywak ni nengo pod oridore ne Joyce erokamano ahinya
Bottom up economic transformation agenda mane Ruto nenigo specific targets. Kapok wawacho ni whether it is effective or not, wakwongo wacho ni to ne en ang'o, to ne gi target ang'o. What was the focus? Achiel, bottom up economic transformation agenda mar Ruto achiel ne nobiro gi gimiluongo ni agricultural subsidy and fertilizer program. Mane okele gimiluongo ni omiyo jopur mbolea moduok piny e nengo koa siling 7,500 kilo 50 mar fertilizer to siling 2,500. Program no notemo medo agricultural production nikech achiel oduma mane kipimo oduma ma jopiny noyudo kata jopur noyudo koa higa mar 2022 nyaka sani omedore gi tan 2 nikech 2022 jopur noyudo cumulative 3 million tons. Sani to ne wachope 5 million tons. Gima mano konyogo en ni reduce gimiluongo ni importation mar chiemo. Koro wadok chien e kelo chiemo madang bed ni biro Kenya ka koya oko, kendo mano bende okonyo reducing gimiluongo ni imported inflation mane nyalo biro through weche mabedo imported go. Mar ariyo, focus mar jatend piny program ne mar bottom up ni then stability mar currency to gi imports. No biro gi gimiluongo ni management of foreign reserves. Through foreign exchange reserves ni, at least was move the exchange mar the dollar from 162 to the current 129. Mama no bende odwoko gimiluongo ni inflation. Maga chiel kuom gik motemo boost this inflation. Wayudo stability mar the shilling. Program mar adek mane Ruto nego kata mosebedo ko implement iluongo ni the tax reforms to revenue mobilization. Nikech jatend piny no biro gi gimiluongo ni affordable housing mokelo gimiluongo ni tax 1.5% on the salary, kendo duogo kendo gi tax moko momako weche mag health. Kendo program neno mago duto donge nomedo mahinya jopiny kose abro mi effect gi kuom jopiny but mago e gima ntiere bottom up agenda neni. Gima mar ang'wen mantiere bottom up agenda neni en gi financial inclusion and social protection. Mane mantiere gi SHA gi SHA gango ginego SHA gi shift. The third thing and social safety nets. Okay, so koro gigie programs negie effectiveness nege kuom japiny mondo japiny owinjgi emosebedo gi tabu nikech achiel en adieri ni owacho ni nengo piny odok piny kipimo gi lokruok gi gimiluongo ni consumer price index mowacho ni to japiny to wacho ni ok ne duoko no ok donjne ang'o madwa timre ere kama gap nitie. Achiel, sirikal Ruto ni osebedo gi problems moko mamiyo kata obed gi transformations gi to japiny ok nyal winjo. Moko gin governance, gik machalo kaka corruption, gik machalo kaka allegations mag cronyism, mago osebedo ka. Mago kikete program ni to bro chuno ni gik motemo implement gi ok chop ne japiny mane bottom kama no odwaro cha. Koro programs negie moko osebedo gi effect economy to onge gi effect kuom japiny nikech implementation nitiere problem, kaka gichopo ne japiny nitiere problem. Kiwacho ni implementation nitiere problem, kaka gichopo ne jopiny nitiere problem no inyalo tiek nade mar mondo mi japiny owinjane mit mano mar bottom up economic model. Awacho ni problems gi moko gin gibiro gi issues mag governance kaka itayowa. Okay, nikech ka culture matayowa ok en culture ma is seriously because one of the problems maruto mantiere program serikal ni en issues mar teach and leadership in terms of how do we deal with corruption, how do we deal with wastages. Nikech wan gi jok moko kata nitiere ji maneno ni sirikal nitiere dhano ma overspend. Sani nitiere allegation ne jatend piny otiyo gi more than 12 million
to travel from Kenya Could to be Addis Addis Ababa. Ababa. Yeah? To 12 million ni, to en pesa ma kata de kit eskunde to do bridge the gap between capitation madonjo ne jopuonj ne schools and all that. Suppliers more supply schools do chul, you know. Magi problems ma wan go, teething problems. Ntiere problems ma ji wacho ni a lot has been spent through tokenism. Ineno ka jotelo dhi e buche to chiwo tokens and in big numbers, you know. Pesa mado tigo to at least reduce cost magigik moko in terms of production. Mondo mi cost go odok piny. Koro magi e teething problems mamiyo kata de bedeni agenda better ne ber kabisa. To japiny ok nyal feel. Okay. Waruaka ni jaindi kisero etwak. Jaindi kisero kaduke etwak okinyi makawuono. Wange ni japinya mana kiwacho ni japiny to winje dende kaluore kod peka mano mako dhi kate duka to seche moko yudo ka nengo gik moko beche oidho. Kuom ranyisi ka wang'iyo higni 3 sani medruok e bech mwandu, karot beche oidho kod atamalo 1.9, kabich beche oidho kod atamalo 10.8, sukari beche oidho kod atamalo 5.5. Wantiere kanyo kod koth oduma beche oidho kod atamalo 2.8, kamok kuon mano mar oduma beche bende oidho kod atamalo 2.1. To wang'eyo ni chiemo kaka mano beda mok oduma, wang'eyo ni sukari kaachiel kod mor tedo, magi gik ma jopiny thoro tiyo godo makare. Ang'o momiyo kata kinde mathoth waneno ka weche maka chiemo makamagi nengo gi idha pile ka pile, kata bedo ni inflation to koro wacho ni sani koro inflation beto dok piny Kenya nitiere kama ber, uchumi marwa ber. Jaindi iwinjo ka wacho matene wach bottom up transformation agenda. Mago to mana marketing. Lakini mang'ana chene lungu nango. Ingini Kibaki no biro gi moro kan Vision 2030. Iwire kamano. Mondo wanene kamano. Kato maro Uhuru chene lungu nango 5 what? We will. Uhuru no biro gi 5-point agenda or something. Momo na gilungu kamano. To mago to mana gik majoria ko acho. Magitimo go marketing. Gima timore ni gimiluongo ni economics kada uchumi kaka wawache ni ok en gima winjo tek. Gima miyo nengo gigi wacho ko nengo gi odhi nyime en gima jo economists luongo ni scarcity. Tiene ni gima onge ndalo Christmas ka ji ringo dhi Kisumu mang'eny to uneno ka fare nengo dhi malo nikech scarcity. Koro gimineno nengo gi odhi malo odhi mamalo nikech gi onge ok wapuro maber, ok wapuro gi maber. E gima ikuongo ipuonji e class mar economics ni supply and demand. Koro mano emomiyo gimomiyo sirkal ema ichako kawo ema dang' waket richono kuome. Gima nonego gitim ne wadwaro massive investment. Pesa mol motimo nam gika udera wacho. Kich ne gikelo mbolea to wach mbolea wach mar gine mowuoke. Wach mar corruption emowuok. Be nitiere nyaka ndalo mane wantiere kod mbolea mabandia mane jopur yuago. Wach ni wach mar bandia ne moto mang'o. Ema nodhi nyime maber. To ne gibiro gi rieko moro ne ka nengo dhi marach. Kapok ne gibedo telo kata dweche 3 ne giwacho ni gik ma nengo gi ni malo gi wadwa omo rice mondo oket gini chien, wadwa omo sukari. Mano no lokore corruption maduong' ma ji nitie kara ji manie kod sani e wach gineno ka ne time. Omiyo de otime kata mathurwa kucho. One of the things ma wadwaro malich bing'e ni sani ji wacho ni nengo ngege, nengo Nairobi ka ng'eny moloyo kako chalo Kisumu kata Kindu Bay. Nengo ngege beche yot Nairobi ka moloyo e dho wath moloyo kamo loso kumowuoke. Koro mano ng'isi ni wan gi gik mang'eny, distribution issues,
inefficiencies, wan gik ma pod theko. Yeah. Dine wabede kata ni wakao gimiluongo ni storage. Wa invested storage facilities. Baraf mokel madongo dho nam. Maka ng'ato ogolo rech ni to keto kanyo. Onyalo uso kawuono. Kich joka gin gi uso ka pinyo gi kodhiambo. Koro uso nengo mayot nikech gino biro kethore. Ka wanyalo bedo gi program mar gero yore e dho nam. Wabedo gi program mar keto storage facilities e dho nam. Koro miyo kiweche dho mar economics ni problems wan go ni kimiluongo ni supply side. Dino donje gi massive investment, pesa mang'eny miole, wach mbolea, kidhi thuro kucho, mechanization, imiyo ji tingni mar pur, koa medo production koa medo pidho carrot, mobedo go mang'eny, nengo ne dok chien. Koro momiyo an kama ablame gie. Yeah? Ni ok gitimo matek ahinya e loso supply side issues go. Mar ariyo, gimiluongo ni social safety net, ma udera wacho no. Ndalo mane itimo campaign, jaduong' Raila Odinga nobiro gi wach moro mondo mi ji siling 6,000 dwe ka dwe. Iluongo ni cash transfer program. Sani kidhi nitiere gimoro pesa jodongo. Di penye ne jodongo no, be gitime nade? Begi yude. To kata jodongo kende, kata nyithi kiye kachiel kod mod liete, gin bende pesa go gin pesa ok timango. Ok donjne. An gimiluongo ni bottom up transformation agenda no. Ok aneno berne e higni 3 mokalo. Mano kaka nene. Eric Odera, in korka kori, kopogore kata kod nengo mag chiemo. Wantiere kod nengo mag modhi, mani wacho kanyo kod dongere ni energy cost. Wang'e ni wantiere kanyo kod sitima ma itiyo godo, wantiere kanyo kod modhi mopogore opogore, obed fuel, kerosene, diesel. Kinde mathoth wasebedo kwaneno ka nengo makamagi, gisebedo stable, gisebedo ka gi fluctuate, ndalo moko EPRA medogi, ndalo moko bende koro gidwar piny matina. Kata kamano, mage moko kuom gigo ma bende jopiny tiyo godo, kendo japiny kipenjo, to moko gwenge moko kata bedo ni sani koro itemo mar mondo mi oket sitima e gwenge mopogore opogore. Kata kamano, jopiny moko podi wacho ni ok giyuda sitima no makare kaluwore kod mauta mar taya bende nitiere udi mathoth ma podi tiyo godo. Kata kamano, ere kaka nengo makamago komedore kinde ka kinde kelo pek mar ngima obed ne japiny matiyo kode kata ne johala mopogore opogore. Okay, Joyce, we achak kama. Ago picha gima ne timore 2022 to gi gima timore nyaka sani. Abro chako gi wach mar stima. Samane 2022 mane Ruto kawo telo, ni yudo ka ng'at manye dwa ng'iewo token ka ochiwo siling 100 to ne nyalo yudo units 8. To sani kin gi siling 100 dino to kiyudo units mang'eny tiyudo units 5. Achiel kuom gik ma osebedo ka defy the rule mar inflation mage wacho ni en electricity. Mar ariyo en rent. Rent. Gik moko ariyogo gin gi balo gi trend mitemo the Bureau of Statistics miyo wani from 2022 nyaka sani inflation was a drop from 9.6 to 3.8. Those two. To gimomiyo gini nigi a lot of effect nikech stima. Stima is an essential commodity. Idwaro stima for domestic use. Okinyali ikori kata ka in gi nyithindo kata security ka ionge stima. Nyaka ibed kode. Chuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed kode. Mar ariyo, stima bende offer a lot of employment opportunities. Ja kinyosi ok nyal liedo ka onge stima. Mine makado wich ok ginyal tiyo ka gionge stima. Koro nengo mar stima kodhi malo mang'eny to nigi a lot of impact ne bottom, jok mantiere bottom of the pyramid. Winje mang'eny moingo jok ma lokruok kata mar siling 100 have no effect on their income situation. Achiel kuom gik makelo medruok mar nengo stima en ni there is poor distribution. Gwenge wa mang'eny kata stima no kende onge. Gwenge mantiere it is so unreliable. Ntiere a lot of disruptions.
Koro gimade sirikal temo timo ma jaindi otemo wacho en investment. Mano I agree, mano ayie kode kabisa. Gima sirikal dwa temo nyalo timo to address this achiel owinjo give invest massively mondo every home should be connected. Okunjo beda ni a political statement ma iwacho to whip up emotions and gain votes. To winjo bed ni wache mondo bed implemented mondo ng'ato ka ng'ato obed kode. Koro kosebedo kode jaindi otemo wacho gimiluongo ne the demand the law of demand. The law of demand en ni ka supply ng'eny to of course price will go down nikech ji mang'eny bro bedo ni supply the same commodity and therefore nyaka gi reduce price. Mano is true. Kopo ne wanyalo bedo gi production maber kabisa to mano okata electricity kende kata the energy to mano affect nyaka chiemo. Now energy makore wacho mabedo regulated gi IPRA kane Ruto donje telo LPG gas 6 kg nen 1500 sani en 1000 matene no dok piny to achiel kuom gima ne gitimo en ni ne gigolo from the standard rate no tere to zero rated. Of course mano to ne gi effect mano konyo jopiny. Okay, man mago e gik mano wadwaro but ni nitiere again a 16% on fuel okay. Koro LPG gas odok piny but fuel price ne okodok piny. Koro nikech subsidy of course mane uru nego kato no golo no reduce momio super petrol work from 217 to the current 180. Okay, but again kata 180 nikech king'iyo the gimiluongo ne pesa ma japiny ka japiny nyalo yudo mondo mi cross the poverty line sani e Kenya ka kwano en siling 3,252. Tiende ni ya ng'ato ka ng'ato winjo bed ni yudo katin kabisa e dwe e odiochieng' kodiochieng' siling 108. Siling 108. Kokiyudo siling 108 odiochieng' achiel to in e poverty line. To kakoro gimiluongo ne essentials machalo kata kaka cooking oil for instance unu joma mine mong'e chiedo. Cooking oil sani e 200 liters no 1 liter is 200 shillings to in at 108 idhi yude nang'o ok inyal yude. Okay, otinde ni ose destabilize kata kwan. Okay, mago timre mang'eny achiel mar ariyo kendo kiyudo kata household income, the household income masani e Kenya ka is 20,000 the same mane entiere in 2022. Ot ka ot tiende ni in a month yudo 20,000 to mane wasebedo gi miluongo ni stagnation a household income. Ji mane nitiere poverty line or increase. Stagnation no nyalo bedo nang'o makele makato bedo ni higni loko to eto podo bet makany. Cost of production nikech kambi katiyo to ng'eyo to wadhi timo nang'o, wadhi yudo profit koso nang'o. Sasa ama kambi oneno ni profit ok yude kata odhi yudo loss, ng'ama nyalo midi mishahara onge. Okay, mane momiyo wan gi cost stagnation. Again gima nyaka wang'e ni within the period mar 2022 nyaka sani we have Kenya the economy has lost around 100 plus manufacturing firms. 100 plus mowuok e Kenya ka, one due to high cost of energy and number two taxes. Two main reasons. High cost of energy and taxes. High cost of energy stima mi penjani. Okay, mano koro gigiete gin a lot of things makelonwa issues economy mamiyo koro gigi ok nyal dhi maber mana kaka wanyalo gombo. Emomiyo I agree ni achiel investment should be taken seriously. Sirikal owinjo invest to kendo invest in productive units. Kendo owinjo gi ensure ni manufacturing ok owinjo bed ni nitiere kata chiel manufacturing firms mawuok e Kenya ka productive units ok owinjo bed ni wuok e Kenya ka kata chiel. Kenya economy mar Kenya 52% is agriculture. 52%. Mano is a percentage ma you can't ignore. More than 50% mar ji modak e rural areas in Kenya are actively in agriculture. So what do you do? Abi the point mar jahindi. Investment. Invest. At one point kana wacho issues mag subsidy fertilizer. Na wacho ni
it is a good idea, but it is not. It's not complete. It's not the only bullet we need. Nikech anakatake di thurwa ayajambi taga jaindi. To thurwa kuchacha we don't need fertilizer. To land wano is very productive. Okay? So makaji pura mo puro mo komo makotho chwe maber. Chiek mo ingoramba. Okay? Koro gima wadwaro achiel wadwaro seeds. To bei mar kothe bende oidho. Bei mar kodhi no oidho. Koro fertilizer is what we concentrated on to know whether other inputs. Fertilizer was good, but it was not the only thing. No winjo no achiwo kata seeds kata sani people are planting. Kada ber kabisa ji mang'eny no winjo bedni imiyo seeds ma is affordable. Because seed is very expensive. Okay? A fertilizer program ni ji mo benefit kata ji no yude are only 5 million. But I watch out of the population mar Kenya mar concentrated agriculture is around 52. Okay? 52% mar 50 million is not 5 million. But in the day which maga subsidize fertilizer mabende ne okele. Wanyalo wacho ni ne owasen kose otemo bero nengo mar ngima. Otemo o nikijanyisi ni maize production o increase from 3 million tons to 5 million tons currently. Number 2, coffee production, yudo ka jok mantiere coffee, yudo ka gin bende gi yudo nwengo nikech coffee a unit, a kg of coffee or price ni omedore from 65 to around 150. Okay? Jok ma uso chai bende obedo gi exports mang'eny nikech chai omedore, returns mag chai work from 138 billion to around 215. Koro yudo ka fertilizer initiatives gi are good, but wanyalo timo gi mondo gi reach ji mang'eny, be wanyalo timo gi mondo gi chop ne ji te. Okay? Mondo wayud ji mang'eny ma engage. Okay? Koro a lot of investment needs still to be done mondo target the people mar at the lower pyramid mondo gi produce. Yeah. Weche maketo mwandu jendi kisero kapok wadhi yweyo machielo. Kopogore koda weche go mago mag keto mwandu mowinjo bedni seche moko ing'iyo kaka inyalo ting' malo kata weche go mag investments minyalo tigodo. Ok wanyal wuoyo kotudore koda nengo mar ngima e pacho kae kok wang'iyo kata wanyalo wacho gino miluongo kanyo kod dhongere ni global factors kaachiel kod weche mago mag siasa mosebedo katimore e pacho kae. Nikech adiera wang'eyo ni nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo higa mar 2022 nobedo kod liet matin mar siasa e pacho kae, pinje ma oko bende moko kuom pinje ma moko konye kelo mwandu e pacho kae bende ne ntiere kaka lweny ne gore kata Ukraine kocha gino mani wacho ni ne affect. Kata kamano global factors kaachiel koda political factors bende nitiere kaka gi affect nengo mar ngima e pacho kae. Mana dieri to kapok aduoki Joyce nitiere muindi moro muindi kana jaidi nitiere muindi moro en yo piny ma America ko town miluongo ni New York. New York no ng'ini en capital mar the world e yore mag pesa. Koro muindi ni wuon mare ja Uganda ka, en muindi manonyuol Uganda ka to nolokore ja America mana ko Obama. Koro sani ochung' mar mayor. Gimomiyo everybody jite wacho no dhi win iluongo ni Zoran Mamdani. No odonje campaign ne okete gimiluongo ni affordability mondo ji otim ang'o odak maber. To biro gi gik moko ma jok moko America kucho to wacho ni gik moko nyal tiyo. Kicho wacho niya odwa keto nengo mar gik ming'iewo supermarket odok piny, odwa keto nengo mar bus miringo go odok piny. Campaign ni nosiko ma wacho ang'o doko nengo mar ngima piny. Temo miyo make a big impact. Part of the problem achiel ma wan go en problem mar telo. Wan gi problem mar telo. Ok wan gi jomo moyie temo rieko manyien, radical ideas. Yeah. Wana gi joma old fashioned ma ok dwa temo ni, ok dwa experiment gi new ideas. Wach kisungu. Yeah. Akiani experiment gi new ideas inyalo lok dago. Temo paro manyien. Temo paro manyien.
dong ni winjo ka ng'ane ne go koko ka ja Tanzania mane thocha Magufuli no donjo wach gina bro loro gina bro temo kama ten mani jowan kise donjo telo tim ko telo no mit ni gik mani wach ni do temo ka itimo ngo iweyo to adieri king'iyo gik iluongo ni global factors mano dhogi ok dhoga kimano no wach kichana ka wach dholuo to Ruto nodonjo ka piny nok ber ahinya ing'eni mokwongo election yiero mane otim ne nitie gwenyruok mane okelo a lot of heat ne nitiere maandamano ne nitiere koko e Kenya mang'eny koro gima gitimo ni giriembo joma dwa timo ohala ka maa oko gich koneno ni kacha kama okda donje kacha koko ng'enye kendo ne gidonje sirikal ka lweny maduong' owuok Eastern Europe between lweny mane jo Urusi gi jo Ukraine to ing'eni kuro ema kuro joge man gi wheat moloyo ma produce wheat moloyo in the whole world kuro gino no affect a lot of markets mar adek gino beno tabu manotimore Middle East beno otero nengo mag gine malo takuni nia kipenjo gitiyo maber koso ok gitiyo maber ka owacho ni gik magitimo maber kendo motiyo to en gima Odera wacho ni gimoro ne gisiko ka ni ji to ji ne gisiko ka ng'eni nengo kineno Rubis oil companies man ka gite dwe ka dwe gidwaro $500,000 mondo ging'iew go oil gikel ka koro dollars no rume e market waka Kenya ka dollars no rume dollars ne nego odhi malo kucho koro kane gibiro gi gini gidhi jo Warabu gikone gini kar chulo dwe ka dwe wachulu dwe chiko bas koro jitu jino ji ochae to kaka madieri en mano okela ng'owa piny nwachomo kuma no okwadhi yude kata mo kich pesa ne onge dollars mano watieko koro jitu jino ema nogologi e wach global factors miwachogi in terms of kaka donje wach mar mo kendo donje wach mar nengo dola miluongo gi dho kisungu ni the exchange rate jitu jine mokonyo gin koro en mani jok moro wacho ni mane chalo ma ng'ama ogwe gimoro to dhi nyime tabu no pod dhi yudo ni kick the can down the road you just kick the can down the road to pod idhi romo kode mbele ligwe nyime kucho yeah to adieri sama pok ichope dhi gweno oduoko ni ang'o oduoko ni nengo chien kendo chako dhi kamano omiyo mage mane global factors manochano gi ahinya lweny madhi Ukraine no bapod osiko nyaka sani to gi lweny madhi piny Warabu ma kind jo Israel gi jo Gaza adwani mak parono gi kanyi ng'isa ni wakaw yweyo madundo nyakwar Mugia Jwang wakaw yweyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queue.
queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Be manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ne en chuny benga endalone, kendo wende nene kelo mor, mit gilo e chuny johera mag thumbene. Kuna nyola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon. Kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e toku mani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo ya. To mana kaka e muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan joneno ma kage nyinge mag duong' mag pinyni to da luongora ni jayalo to ok adwa miyora nyinge no nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango kitae gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugiajong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Pile ka pile e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mar winjo pach jopiny kaluwore kod thuon wach mwatwak e okinyi makawuono. Adwano winjane paro mag jopiny e kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Kisii kotudore kod nengo mar ngima e Lwet higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donj e telo. Wachakane kod pach jopiny e kaunti ma Siaya monde. En mana daraja ma pesa kale. Aloko omena no osiko ka medre pile ka pile ma kata joma nyiewe ok winj maber oonge.
nyocha wawaro omena siling 1,000, 2,000, sani omena wawaro siling 3,700. Kochopi siro oko usore ohala mwan wang'e onge. Koro awakwa jotendwa nonie urwach mar uchumi onge kaka wabiro puonjo nyithindo, onge kaka wabiro dak, onge kaka wabiro chiemo. Omiyo ochumi okero maber. Ka ok wanyal puonjo mihiya, to ok wanyal chiedhre kwa dhi e osuptal, to ok wanyal chiemo, ngima wa onge. Koro security marwa mar dak e piny ka ok maber. Nyinga iluongo ni Carolina Koth. An johala ma Siaya, auso cereal. Ochumi masani mantie ochumi tek kuomwa kaka johala. Nikech kata kiwero bei mamalo to kiketi chiro ok dhi, ok usre. Wan matek e ochumi ni kata sani an gi nyathi ot ma ja form 4, pesa onge monyalo dogo e skul. Na chulo fees to riembe ni matin modong' mondo mi ayud kako dogo tama eni ot. En nyathi matimo penj. Koro wakwa jotendwa mondo gikonywa wewe bedo gi nyithindi udi. To sani nyithindo somo. Piny tek kodwa kaka johala. Kata mana sirikal mamalo bendo rangi kaka dikonywa. Okwan maber ahinya johala. Nyinga Jono Wino Tieno. An johala ma Siaya sekta mar bodaboda. Ohala mar bodaboda wasebedo matek nikech iyudo ka fuel seche molor to lor gi nengo matin, to koidho to idho gi nengo man malo. Koro jatelo ma jotendewa man wayiero ng'ieuru kata dukonywa korka mauta nengo ne ni malo, kolor idwoke piny idwoke gi nyirni matin, to koidho pipapa koseshutu ndalo ma dichiel oseidho mang'eny. Omiyo chumi masani koro idho kech ohala mora to fuel na kati gumora mora en transport. Kigole e chiro machielo na kitege transport. Mauta nengo ne ni malo, jotendo masani ng'iyane uru kata dikonywa. Ngima wani kuma tek nikech koro kata dwa konyre onge. Ok wanyal ting'o gik moko gi wiwa kwa dhi sichni kumwa dhi use. Sani an jo an rech. Adonja timo an rech. Rech sani ochumi oidho, rech sani pime kilo. Kata joma nyiewo rech no onge. Rech kikelo bei oidho. Inuang'o ka rech mani uso 100 sani use 150. Ng'ama go bech rech onge. Sirikal manyuru kaka dukonywa nikech wan kijende matindo wahinyore. To yor ohala ni emwa dwaro go yor konyruok mondo mi kik wadonje yore maricho kaka kuo, gik maricho madihinywa. Ohand rech sani odok piny. Nikech gik moko nuang'o bech mafuta oidho kaka waom rech e dho nam kwa kelo kumwa use bei tek. Jonyiepo bende onge, pesa bende onge, sirikal wahinyre man kaka dwa yud yor konyruok. Wan kaka jenzis. Mago pat jopiny e kaunti ma Siaya kotudore kod nengo mar ngima. Kuwuok e kaunti ma Siaya, dago mar mondo mi wawinjane kendo pat jopiny e kaunti ma Kisii eka wadhi mbele kod twak marwa. Bei haijapungua, ingepungua ifike kama kitu kama 100 ingekuwa afadhali. Sasa kama mtu wa chini hata uwezane na hiyo bei. Unaweza ona mtu ameamka asubuhi lakini hata chakula kitu. Sababu kwa nyumba hata maelewano ni shida. Mzee na watoto. Douglas Majuki. Unga ilikuwa 85 ile kubwa, lakini sasa hizi iko 1 something. Na mafuta ya mboga na sabuni tulikuwa tunanunua ile kibande 20 bob, leo ni 50 bob, 60 bob. Sasa naona kama vitu vinaenda juu kiasi. Ungependa nini exactly unataka ipungue? Hii vitu yani hii chini kali ya kutumia kwa nyumba ndio ipungue. Kama nguo nini hiyo achana nayo. Lakini hii ya nyumba hii kama mafuta, sabuni nini ipungue. Ni Divi na Nyamoita kutoka Kisii County. Maisha yanaendelea kuwa magumu. Hatujui tufanye nini. Tulifikiria rais alipoingia alituambia kama sisi mama mboga maisha yatakuwa mazuri, lakini yanaendelea kuwa magumu zaidi. Klaus ama Lichigidi kutoka Kisii Town, kazi ya bodaboda. Mimi naona tangu hii serikali ya bottom up ingie, kila kitu ilipanda juu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto huku nje. Hata ukijaribu kukimbia kasi ya pikipiki hatuwezi mudu gharama ya maisha. Ungependa nini exactly iweze kupunguzwa? Chakula na fuel. Kwa sababu tunategemea sana transport. Mambo ya transport inaumiza wananchi wote kwa jumla, na bidhaa zenye tunatumia kila mahali. Lazima tungekuwa kama hiyo fuel ingeanguka, kila kitu ingekuwa at least sawa na food ikae chini. Kama chakula iko Kenya vizuri, wa import kutoka nje juu. Serikali iko na uwezo lakini wanajifinyilia pesa. Jina ni Ezekiel Odhiambo, mkaji wa hapa Kisii.
Miaka mitatu ya Ruto maisha ilikuwa ngumu awali kabla hakuwa ameingia. Kitu kama unga alijaribu sana. Sababu ya subsidies fertilizer ilifanya bei ya unga watu wengi wakalima na unga ikapunguka bei. Sasa hata ukitembea kwa supermarkets lazima unaweza pata hata unga ikiwa 100 ama 150. Lakini vitu kama sukari bado iko juu, inatakana aangalie. Naitwa Triza Mura from Kisii. Tunaona maisha imebadilika, hata kwa nyumba hatuelewani na msee juu, yani unga bado imepanda, sukari imepanda, hatuoni maisha yetu. Sasa tunaenda wapi? Tunakufa ama tuende wapi? Tunaomba mtusaidie serikali. Miaka mitatu tangu Ruto aingie uongozini, nini imebadilika, nini haijabadilika? Hakuna kitu yenye imebadilika, tuko pale pale tu. Aya mago pach jopenya kowuok e kaunti ma Kisii. Pach jopiny e kaunti ma Siaya benena wawinjo kotudore kod ywak mopogore opogore ma jopiny nitiere godo kaluwore kod nengo mar ngima. Achak kod Eri Kodere, winjo kanyo pach jopiny. Jopiny ywak moko wacho ni kaluwore kod pek mar ngima kata udi koro onge kwe. Okay, Joyce, gima timore ni milion 20 mar jo Kenya ka nitiere e below poverty line. Kaka ne osewacho ni mondo giyud siling 3,252 e dwe achiel tek kabisa. Ji mang'eny ok nyal yudo mano. Mane momiyo ji onge purchasing power. To bende kata kapok wadhi e purchasing power nikech gini en demand and supply side. Supply side sirikal nyalo timo gik mang'eny. Iwinjo ka Jasiaya wacho weche mag rech, giwacho weche mag cereals, to giwacho weche mag ohala moko magiwachogo. Achiel kuom gima ne Ruto timo madino kelo konyruok ahinya en wach mar SHA, weche mag health, nikech ji mang'eny spende pesa mang'eny kuom weche mag thieth. Iyudo ka samoro e ot ka untiere to atamalo 30 mar yuto dhi weche mag thieth. De weche mag SHA gi bed efficient, maonge ng'ata machako golo pesa ne dhi e weche mag thieth, de wayudo konyruok. Mar ariyo, de bende weche mag skul gi somo, nikech somo bende kuom pesa moyude ot, pesa mang'eny kabisa dhi e weche mag somo. Sirikal made ber kabisa en mado oketo somo bedo manono kabisa e weche mag pre-primary, primary, to gi nyaka bed nyaka tiek the basic education. Kamano de yuto wuok mang'eny kabisa. To most importantly, iwinjo ka jo Kisii wacho weche mag fuel to gi food. Okay? Fuel gi food ni e gima tek kabisa, nikech mano, in fact, mano e gima contribute 70% mar lokruok mar nengo. Consumer price index king'iye to food and fuel 70%. Gima de tim en nang'o? Kaka koro jopith, kata jopith rech, sirikal okosetimo maber ahinya e weche mag pith, especially e Kaluo. Diere moro na neno ka nitiere pith moko mane ipidho, mane itemo puonj jopiny kaka ginyalo pidho kata rech e nam. Ano cage fishing. Cage fishing. De tim mano de okelo lokruok, nikech sani e jolupo wa dhi e nam ka gigeno ni Nyasaye biro konyogi. To Nyasaye biro konyou, to rech bende Nyasaye biro chweyo. Rech ni bende dok piny. Tiende ni consumption of the mang'eny kabisa moingo the production. De watimang'o, de nyaka produce rech no. Nyaka wabede gi programs moko manyalo produce rech no, mondo rech no obed mang'eny, nikech staple food gi, chiemo gi, to are in demand. Ji dwaro chiemo, tuyudo ka gionge. Kata e agriculture, de wabedo gi programs moko mabeyo kabisa ma ensure ni ji produce. And in my view, aneno ni gima timore makelo lokro, makelo tabu kabisa, any production is below average. In all aspects. De wanyalo bedo gi sirikal ma boost production mar jopiny, to de wayudo konyruok kabisa. To mano is possible nikech pesa nitiere e Kenya ka mang'eny kabisa. Ineno kata gima Hindi ne wacho ni wan gi ji mang'eny yudo kata losses nikech onge kama gi store weche kaka rech go. Investments ailago de watimo maber kabisa, weche mag omena kaka mama Maya Siaya wacho ni omena koro dhi malo, kaka ouso onge, wanyalo yudo yo moko mag kata koko ouso to store maber, kata wanyalo yudo markets, you know, ka gisebedo storage go, they can be packaged, then wanyalo export gi. Okay? Weche mag waneno agriculture ka nitiere weche, the main two crops makelo tabu kendo manyalo kelo lokruok e pinywani, kaka koro wan kaka joluo, en oduma to gi niang'.
Ang'o momiyo sirikendewa kata county government wa ok nyal chiwo massive investment e oduma to gi niang', nikech magi gik manyalo employ ji mang'eny, to kendo production gi nyalo boost surplus. Wanyalo bedo gi a lot ma is not just for consumption, to wanyalo nyaka export. Koro production ka ema sirikendewa gi ok winji. Kata sirikendewa mag county government, you just don't understand how they are thinking. Okay? Mano e kama problem nitie. Yes. Jaindi Kisero, pachi kotudore kod pach jopiny e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Siaya. Winjo kanyo kaka giyuak matamra gi nono. Ma ywak ne lit na ahinya en mama mowacho ni rech ipimo gi ratil. Kokidwa kawe tidhi use tiyudo ng'ama ok ng'iewe. To gi mama moywago nawacho mena cha. Kaka nengo meno medore. Koro en gima lit ahinya ni kakoro gik ma ji mechelo mena gima ji odakgo. To ka en ma nengo ne chal kamano, ji nochom kure. Gima bo dwarore e gima wacho cha ni nyaka wabed gi jotelo ma brave, ma jochir. Ing'e ni nengo mafuta ma jo bodaboda ywago cha. King'iyo kikawo lita achiel mar petrol, nengo neno ata malo 45 en usuru. Aparo ni wasechopo kamoro ma sirkal onego obed gi jok ma jochir ma wacho ni aloko nengo, agolo usuru mar gine ni atero kama. Nyaka wabed gi joma makoro wigi richo, nikech piny oto ang'o? Piny omoko. Dhano ok nyal dak kama. Nyaka obed gi gimo chamo. Nyaka obed gi pesa motero nyithinde ang'o? School. Nyaka obed gi pesa modhi hospital. To kakoro ohala matindo go. Kakoro nengo mena ma ji ywakne. Gini chom kanya. To piny boto alot bok ok tedre. Gini chom kure. To kopod antiere kuomi Jaindi Kisero. Wang'ene kinde mane jatend piny Kenya William Ruto bende ne nitiere kinde mane otimo kisera mar ombulu kosedonje telo, ne osingo ne jopiny agulu mano mar Hustler Fund. Magikone agulu mar Hustler Fund nobiro. Mak mana ni jopiny ne paro ni Hustler Fund en omenda mibomi mana jopiny. Kata kamano jopiny nodoko loke bakoro en hola ma ichiwo. Mak mana ni nyinyo kata interest miduoke godo ema bet ni piny. Agulu mar Hustler Fund nyaka ne yange higni 3 koro e telo mar William Ruto. Hustler Fund nokele mar mondo mi okonya ne e bero ngima jopiny kata ting'o malo ngima mar jopiny. King'iye kod angolo mari mar jalo nyeche mag uchumi, bende Hustler Fund osetimo tije kaka noyange e manifesto mar jatend piny Kenya William Ruto higni 3 sani. Adieri kaka da wacho ni jo uchumi ok riambi. Jolony mar uchumi ok riambi nikech en gima ji timo ang'o? Ji neno an wedena, ambe an gi wedega mosekawe. To ng'eny wedena mosekawe gin joma nyiere anyiera ni an akawo 2,000 pok aduoko. Gima timore ni gino nokele ka ok giparo maber. Nonego giparo maber. En a rural credit scheme. En an affordable thing. Kose en normal. Ochal gi tala kata branch. To ne gienda design okete ochala tala ochala M-Pesa be. Koro jomo kawe ok otimo kode gimoro. En gima ji kawo for consumption. To mar ariyo, gima wacho no be important ni nitiere expectations ni mane pesa mitimo ang'o? Kawa. Koro kidhi neno books gi sani, kata kineno gima jaduong' Oparanya ma minister mar in charge wacho sani, ni gin gi gimiluongo non-performing loans mo chiegni chopo 60%. Pesa no ji kawo to ok tim ang'o? Ok duoke. Maka gibed joma brave. To dina an waran sirikal to ang'ada to juga gima to ang'o? Ok make an impact in my view. Korka kori, Eric Odera. Penjo maber. Hustler Fund kanokel nitiere expectations mang'eny. Performance kiwacho kaka nyaka sani wacho ne ji 1,26,000 nitiere e Hustler Fund ni, kendo sirikal wacho ni gise disburse around 72 billion mosedhi e Hustler Fund ni. Hustler Fund ni kane ikele to ne owinjo bed no create gimiluongo ni micro jobs.
no winjo bed ni o target ji matindo tindo mane a lower of the pyramid, lower the bottom, mondo megi kaw pesa ni mondo gitigo. To kaka jasero jaindi wacho, implementation kaka no kele ne okokele maber nikech no kele gi political mindset, kasto no kele ka okopuonj ji. Koro ji mang'eny no kawe to mana kaka githiano ni wana kawe to pok aduoke be gima osetim maonge. Gima nowinjo gitim en ni nowinjo bed ni gikawe with a view to boost production. Tiende ni kani ine gi garage ni moro iuso spare parts to ni ikawo details ni tipuonji ni to gigri ni ber kabisa to ipani kwa mi boost capital ni ipani nyalo dhi maber. Mano with that view kadwa kawo statistics go kaito wapuonjo ji ma already were in some business mano do boost production. Aparo ni mano e view mane gi miss. Koro Hustler Fund has not met its target. Okose chopo kama no winjo bed ni ochope. Okose okelo impact mora. Ji mnokawe mang'eny are having more of problems nikech giwacho ni they are defaulters, you know, gin gi issues mag losses. The fund itself is incurring losses and losses. Koro the Hustler Fund itself okose bedo maber. Sirikal kendo ne nitiere gi other programs machalo kaka affordable housing mane gi target ni mondo gikel around 1,000 units in 5 years. Mano tiende ni gi create 200,000 units every year. Mano nyalo konyo nikech gimane odhi konyo we ni cost mar rent moingo ji mang'eny in the long run mano nyalo bedo gi impact. To again magete pod nigi a lot of issues nikech the public still podo view with a lot of skepticism. Magete mondo gi achieve magi ntiere gik manyaka gitim. Aparo ni gima pach jopiny ma wawinjogi en ni ji mang'eny pod ni matek. Ji mang'eny ni matek, ji mang'eny ok nyal chiemo maber, ji mang'eny ok nyal puonjo nyithindgi, ji mang'eny ok nyal yudo ngima maber. Tiende ni ngima pod ohingo ji mang'eny. Mane gima sirikal owinjo bed ni winjo kabisa mondo megi kony. Fuel manager Kisicha wacho nigi a lot of impact. Jahindi osetemo wacho gima kimiyo fuel dhi mamalo. Achiel kuomgi weche mag global ang'ogo to gi tax mowacho ni adier kopo ni wanyalo bedo gi program maber mar golo taxes e weche wa mag fuel gi to nyalo kelo a ripple effect nikech fuel ok iti kode gi jo boda kende, ok en transport kende kata household to kata production nikech kipuro kata kitinga nyaka ikaw fuel. To sama fuel osedhi malo mondo ipur kata an acre of land itiyo gi a lot of money. Makata sani jok mapuro iyudo ka sani koro bei omedre kabisa. Makoro kaka ipur acres manage kata chunyi gombo nyaka koro idok piny. Koro fuel owinjo bed ni sirikal ng'iyo maber kabisa kopo ni gidwaro cost impact cost mar living. Adwa na kaw yoyo moro madundo nyakwara muge jwang kata kamano kapok wakaw yoyo maduna soma ne moko kuom ote manyakwara muge jwanga chwalo no kinyi makawuono kokalo yoro waduto te mag tudruok. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel kata kamano ng'isa ni wakaw yoyo madundo mondi eka waduoga wasom ote kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Benene ng'eyo gimoro amora wi Sanju? Dawi, an akia gimoro amora. Koro in idawacho ni ikia gimoro amora wi wuoyi madhi kendo osiepni. Wachna, ere kaka mano nyalore? In ikia gimoro amora wi wuoyi ma Sanjo no? Winja, awacho adie.
Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena ina jua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar gidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono anyisi nabo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago asomogi achiel ka achiel man ka joneno magwa oronwa chakon ote mano mar Engineer Zero Kanyamboko ng'isa kae ni an gima nyalo wacho kaka local analyst. Wacho ni Ruto lack good economic advisors. Wacho ni I'm sure ni sani expert teams from ODM biro konyo navigate Kenya from economic collapse. Pinya madwa dongo ok tegemea mana just taxing our citizens. Pinya nyaka tem exploit foreign markets with her local products. Odhimele kwacho ni then iyao gates ne investors mondo gi adjust their revenue collections, creating employment bende konyo nikech sama employees nyiewo commodities to government yudo taxes. Corruption kod insecurity omin mare to gina asuma mar dongruok. Mano Engineer Zero Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East erokamano ahinya kuom ote makamano. Fredrick Osuru bende ng'isa ka eno yawre Joyce mosna jolony e studio ayie kodgi kendo awinjo gi malera kaka gilero tiend wach makare e higni adek mar tend Ruto to en ni adiera makende ni osetemo matek. Odhimele kwacho ni makmana ni mibadhi ema pod okwako jotelo ka otelnegi gi ofise no kuom tiyo gi omenda jopiny marach. Odhimbele kwacho ni tax mathoth ma isiko ka imedo ema oseriembo investors e pacho kae. Ong'isa ka ni penjna jolony e studio dipo ni weche siasa ma kinde ka kinde bende changia thiro uchumi mar piny. Odhimbele kwacho ni to bende sirikal nigi ratiro mar keto chiemo kata gigo ma jopiny tiyogo e udi pile ka pile e nengo achiel. Ok niya idhi nyiepo e duka to jauso iyudo ka ng'ato ka ng'ato uso gi nengone ma ohero. Alfred Osuru. Ruth Nyathi Ochieng bende ng'isa ka ni nengo ngima generally to pod yoridore. Ruto osetemo kata kamano to rach outshine ber. Arita kwe rach, thieth gi sekta mar somo to koro rachie zaidi. Karpur to osetemo nikech wach mbolea mane introduce no miyo cham chiek maber. Awendo wakocha cham nyak kweli kweli. Mano osepunguza kech, lakini gima Ruto pok otimo en keto lwasi maber mar ohala. Jopur ywak ni mar gin gi farm products to chiro onge.
Podi gik mawuok oko kaka sukari donjo e pachoka, mae ketho chiro ma pachoka. Omanya kaka onyalo tieko mago. Ruto nosingo ne jopiny polo kodonjo telo, to sani chal mawanie hela. Geno onge, itabidi tumezoea, kila mtu atie bidii. Aluo twak kanu moja enako. Mago mana moko kuom ote manyakwara mugia juang chwalonwa okinyi makawuono mano kokalo yore wadito te mag tudruok okinyi makawuono. Jopiny to ng'e Kiswahili kata kamano an bende atemo kar nyalona. Nitiere ote moro mane ochwal kanyo penjo mane Fred Osuru penjo kanyo ka bed ni nyalo bedo ni weche mag siasa ema koro miyo chal mar ngima tek matin. Kachiel kod penjo mabendo penjo kanyo jaendi Kizero, bende nitiere kaka sirikal nyalo gayo bech mwandu ma jopiny tiyo godo pile ka pile. Mar mondo mi kidhi nyiepo to kidhi e dukani koket ka tiyo kod ranyisi ni seche moko sukari en 200 to en aina 200 e dukni te. Ok ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod beche. Mano penjo ma Fred Osuru penjo jaendi. Ing'eyo kane an awuok e skul ndalo mana chako tich mar ndiko weche mag uchumi. Ne wan gi ng'ato moro treasury ka niluongo ni mama moro ne nitiere niluongo ni nyingero kalana matin to ofise niluongo ni the price controller. Yeah? Mama no ne mama mateko ne ng'eny kichen no nyalo dhi e duka to kimaki kikaw nengo iketo nengo malo kendo ne gi set prices. Koro igni jok moko wagunda mariek moko iluongo ni World Bank, moko iluongo ni IMF gi ema nobiro gi rieko ni chiko nengo sirikal onego aye. Mano wagolo mama no tijne norumo sera wanaina be pod nitie ngima agombo kata dhi timo ne interview kino ng'eyo taparo yawa ni sando chopo level moro wachopo kamoro manyaka wabed ing'eni koro sani puonj mandalo gi wacho ni kiketo ni koro iketo ne ji nengo ya timono ji invest mana e puonj mane wagunda World Bank gi IMF ketonwa ema pod watigo nyaka sani. Taneno kata pinje ma jogo wuoke mwindi mna pimo ni man New York cha gigo everybody is thinking about them ni nyaka time gimoro kunyalo yawe balabal kamano. An tinde gi experience basebedo go ndeke weche mag uchumi gi ng'ama noneno gima ne timore lono chik mane nitiere no kethe higa 94 kendo Musalia Mudavadi ema na minister ema nogolo gigo mama miluongo ni wainena no office no lor ya taneno kata sani wachopo kamoro manyaka wang'ie wach mar nengo mar ngima bedo matekni ma sirikal onego bed gi gimoro motemo control ego ok control in the old sense to motemo ok nyalo we kamano kodhi oyud niya ni nengo rech ya ipimo gi ratil makoro ok nyalo usore kocha ing'iyo kaka inyalo nitie distortions ma ing'iyo kaka inyalo correct ang'o distortions go. Aparo ni emomiyo awacho ni kama koro wantiere ni bro dwaro kendo wach mar nengo mang'eny ni bro dwaro jotelo ma jochier makiwacho ni gimoro timo titime nikech ineno experience ma ji dhigo ok ing'e ni to World Bank dwaro nang'o kata IMF dwaro nang'o. Mano gima aneno ka ing'e ni ncha ne wane program moro mar IMF no tiende ni ne gimiyowa pesa to gikoni tim kama ka gimiyi pesa tikoni tim kama imiyi pesa tikoni timo kama. Koro higa mokalo cha jaduong' Ruto ni odare program gino gineno ni wadhi e yiero ok wanyal dhi e yiero gi prefect kitimo kamano dwani tim kama. Aparo ni golo prefect no e ng'ewa en gimoro achiel monego watim ka wadwa deal gi wach mar gi iwacho wach mar
nengo mar taya electricity ya donge ni neno nyoro ker mana nyoro ni kata nyocha ne odhi Ethiopia ogero dam manyien ma produce power ma 5,000 megawatts. Wan ng'eni Kenya ka chamo mana 3,200 to joka oketo dam achiel kende en dam mar pi. Gini wan bende watiyo gi generator. To generator gini kitiyogo to nengo mogo timo ang'o? Donje to nengo dola timo ang'o? Donje. Koro onego wabed gi program mar golo generator go ya ma gimoro ma iwacho ni dwa tim multipurpose dam moro midwa tim ka. Maga kind of investment motimo ang'o? Wadwaro mondo nengo gino dog chien. Mondo nengo sani iwacho ni one of the biggest maduong' moloyo gimiluongo ni geothermal ni. Ya? Geothermal to nengo kineno nengo to pod dhi mang'o? Dhi mana malo. Ethiopia sani usonwa electricity. Tiuse e nengo mar $6 per unit. Ya? To marwa sani dhi $24. Shilling 24 per unit. Tiene ni wanyalo import electricity wagolo piny moro nono kiama kilomita 2,000 to donjo Suswa ka. Kise transport nyaka Suswa ka podo hita wa grid ginengo ma piny molo kaka wauso. Emomiyo an kada ka hotel da wachi ni wabed ga a price controller. Not in the way Masera Yonene na time. Yeah? To what in a way Makwana Nengo mena. To name mena negima jati namane paying mugik. Chamo. Nengo mena di malo. To ngatu way about it. Korka kori Eriko Dera ka chiel koda ere kaka jopiny wanyalo wacho ni nyalo temo mar mondo mi odak within their means. Ahinya nyako tudore kod wechego mag nyiewo chiemo, wantiere kod wechego mago mag transport ma jomoko pile ka pile nyaka ti kod transport kidhi e tich kamitie kata kiwuok kumoro achiel kidhi kumachielo. Wechego mag udi kaachiel kod wechego mag somo. Joyce, ipenjo maber kendo mamit to matek be. But gima nyalo nyisi ni ji mang'eny to odak within their means. Jok man gi extravagant life, percentage ma population otin. Gima timore en ni nengo piny modhi mang'eny ahinya. For jok man tiyo madak ngima ma is just ordinary, en ni gima ginyalo timo ni ginyalo bedo gi extra sources of income. Kata kiyudo tich moro tinyalo medo gi machielo, inyalo medo go ohala, inyalo medo gi gimoro amora minyalo timo mondo i supplement kama deficit wuokeno nikech piny omedo dhi mabor ahinya. To we aduoge e debate ma Fred Osuru otemo illicit no. Issue mar price controls. Price control is a concept in economics was there in the laissez sphere. In a liberalized economy, the forces of demand and supply determine the price mar commodities. Gima consumer nego en gimiluongo ni consumer sovereignty. Consumer sovereignty tiende ni kiyudo ka nengo gimoro tek e shop A to in gi ratiro mar dhi e shop B kata C. Problems kata weaknesses mag that concept en nitiere kuonde moko mar limited in terms of regions to gi accessibility and distribution channels are not effective. Gimoro bende nitiere ma jopiny otemo wacho. Ruth penjo ni to sirikal owinjo bed ni oketo lwasi maber mondo investors odonji. Ayie kode kabisa. Adieri kabisa gima sirikal owinjo bed ni timo en duoko piny weche mag usuru
kaito mar ariyo o handle issues mag insecurity. Ruto temo identify gi. Sani nitiere gik mang'eny achiel kuom gima duong' kabisa makelo tabu Kenya ka en issues mag price mar energy. To nitiere investors mang'eny moikore keto investment e sector mar energy. Mantiere moko moikore keto kata investment outside Nairobi mondo produce enough power madonje national grid. Tabu mantiere gin regulatory frameworks to gi issues mag taxes. Ji mang'eny feel ni tax is so high, investors mang'eny rengo wuok. Sirikal do winjo bed ne identify this particular program as a matter of national development. Mawinjo bende miyo priority. Ing'isani thuolo marwa mano miwa dhikarum wadong' mana gi dakika 5 kende dakika 5 nadwa napogno achak kod Eri Kodera wachni mogik ka watieko tudore kod Nengo Ngima e lwet jatend piny Kenya William Ruto higni 3 koro mosebede telo. Okay, Nengo Ngima kata cost of living ma Kenya ka is mixed up. Microeconomic indicators ma indicate ni ngima osebedo kadhi maber in terms of shilling stabilization, inflation modhi pinygo, japiny ok winjgi. Achiel nitiere gimiluongo ni ji mang'eny about population mar 73% mar the youths are either unemployed or underemployed. De sirikal bede gi strategies moko machiwo employment to youths mondo megi bende gibed productive. To most importantly, sirikal owinjo bede ne invest a job creation programs machiwo magolo employment opportunities to ji mang'eny mondo ji mang'eny oyud yore maginyalo improve go their level of income mondo me the poverty line ji mang'eny cross gibed gi purchasing power gibed gi yore moko maginyalo invest go kata meet their ordinary levels mag spending. Aparo ni mane gima nyalo medo paro to as an individual giminyalo timo to cope up any you can do more. You can supplement your income, inyalo donje biashara, inyalo medo manyo tich moko mondo mikoro I sustain yourself a situation machan kasto you reduce wastes. Erokamano inya Eri Kodera jaindi kisero wachni mogik ka watieko. An gima nyalo wacho ni gimiluongo ni liberalization no. Ni koro watiyo gi rieko wagunda. Experience mo be sebedo ga Kenya ka. Ni okawachi ni sirikal odoge wach moro nigi control prices. Nigi decide tana dwaro gimiluongo ni smart regulation. Nikech wach mar nengo momwomore ni nyaka sirikal bede ge some clever way magidonje mondo gi correct the situation. Ok nyalo weya ni nengo mena dhi kaka dwaro ni nengo rech dhi kaka dwaro. Ini dwano gae mar mondo mi ko bedo rate kitem kama tigae gi yo mango rieko yo marieko to kwanyalo weya South Africa today pod nigi controls mar exchange rate. Ineno ka Trump oketo ji gi tariffs ka to the thinking any liberalize ten kuro keto ema nyaka wabed gi rieko mwadonje gigi okonyalo weka jopiny thagore ni no wase liberalize prices mane kaka neno miyo kich kok wadhi nyime kama to sirikendo wabro gore piny weche Gen Z kata ma government will not be sustainable if you can't address the cost of living whatever. Man is my point. Erokamano inya jaindi kisero kachiel kod in Eri Kodera kuom kautulu maru kinyi makawuono ubi wabed kod twako tudore kod Nengo mar Ngima nyakwara Mugejwang imbenda goni erokamano inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak maro e chenro mar mbako romo. Meri Achieng nyar Derio Kech wacho na diera ngima to podi oridore moloyo to bech gik moko podi tek omiyo president ong'ie kaka oloro pinya weche mag uchumi. Duncan Omondi kanitiere Kiambu wacho ka ni I urge William Ruto to reduce the taxes because all people are crying a lot while the mama mboga the bottom up and vijana are also jobless. To mogik wacho ni weche mag mibadhi bende owinjo bed ni idwoko piny. Nyakwara Mugejwang erokamano ahinya kuom ote ma bende in bende chwalonwa ikine mwadhi mbele ko twak marwa kata kamano wageno ni thuolo mano mar higni 2 ma jatend piny Kenya William Ruto dongodo kapok otieko tam
mare mokwongo bobedo ka ong'iyo ywak mag jopiny kotudore kod ridruok e nengo mar ngima mar mondo mi jopiny owinjane fungruok mane osingo ne jopiny e kinde mane odonjo e telo. Elonya wadwa Sharon Ong'ao ma ne wantiere godo kinyi makawuone chenro wakoyo ni mar mondo mi beda kod odiochieng' maber. Riti masani nyinga Joyce Odur.